Salim kanyakla kod wasaga in bira chuni thuolo mar dakika ng'ato ka ng'ato mar mondo mi wawach mogiko tende kod thor wach mabende wantiere godo. Odeny kotieko to mari kata mana kaka japiny geno mari kaka japiny e kinde mabende kori chugo IEBC de bedang. Awach ni yiero marwa bedo expensive nikech wach mar tono. Like Zablon wacho nang'o mamono wago mana klatas go, you can imagine what would happen. Chako chapisha ballot paper. Mano every MCO nyom na print diode. Ballot paper man got a lot of security features more than any other thing. And part of it, any mondo me one give that trust deficit or can gadiera, me give me print ni and give me chalnade. So nyaka be no bed give security features more and that makes it even more expensive. But kata kama na yiero Zablon, we need to reduce it extremely mondo me oduog piny nikech wan malo mogik chiegni Africa. Other than that, adwani mondari uragi paro mane Supreme Court owacho 2017. The election is a process, not an event. And a process begins with the selection of those commissioners and ends with the declaration of results. So gima panel temo South Ikacha is very important. Nikech gino ema dhi rumo gi wach mar ng'ama bedo declared 2027 to kod yiero mamoko manyalo luwo bang'e. So adwaro ni mondo me gimed gin gi tich maduong'. Gimedwa geno kabisa mondo wadhi nyime gi geno this process nikech wan joma thuolo oseka chien kucho. Ichalo ng'ama dichuo ma samoro jaode osejuko rando. Koro kata kidwa dhi e wuoth mar tich to nyaka iti gi dhok mang'eny mondo iler mondo confidence ni oduog kuom. So that is the work ma that panel nigo. They have to restore confidence marwa ni adier pod nyalore mondo wabed gi commissioners kod chairman kata chairperson man kare man gi integrity ma ok nyal hungore konchiel. That is the task magin go. Wamiyo gi mano, wamiyo gi sirka ka jo Kenya mondo gichopo e mano. Erokamano nyawasaga